Nyakora moke juango yawre kendo machiegni kamoro mora ma intiere miyudo tukegi mago mag chan ma wakelo ni sani nonro magi kaka tuke osebedo ka dhien geno mara ni chiwo makare kendo machiegni ahinya e chenro ni mar mbako romera Ramogi TV ka en sa osekalo dakika 20 tok saa 3 mar okinyi ma kawuono kendo rwakni machiegni adhi bedo kata ika nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanya kwar mokeo nyaka sango to ntiere ka kod welo mara twak godo ka wanono wechegi mag adhula achiel kachiel iwacho ni group te mano group A, B, C kod mano mar D tukegi oserumo te nyakora mogi joga nyaka mano go odiochieng'no manyoro joloch e grupe gi duto osebedo kacha mag ng'eyo ni ging'ado tiko madhi tugo quarters machakore chieng' tich abich mano ka piny Kenya ka dhi bedo ka bago quarter finals ma bende dhi bedo kigo alap ma Moi International Sports Center Kasarani mano chieng' tich abich tarik 22 mathoth bende nitiere jogo ma oyudo thuolo mar sudo e okang' machielo iwacho ni group A kanyo Kenya ogo okang' mano mar sudo kanyo kod Morocco ka e group B kanyo ng'e maber ni team no mano mar Tanzania ogo okang' ka intiere kar kanyo achiel kachiel kod group iwacho ni joma nitie pamoja ka gitegi top groups gi achiel kachiel kendo gidhi thuolo mano mar sudo group C kanyo kama Uganda bende osudo kata kod Algeria ka machielo mano group D wayudo kanyo Senegal kod Sudan ogo okang' nyakora mojang kama gintiere kae ka group machielo ma Tanzania nitie cha Madagascar ntiere kar kanyo mar gimiyo Kenya dhi bedo kacha karakore kod Madagascar mano e tielo no mano mar quarter finals antiere ka kod wela migi thuolo mar mondo migi moso wato gikonwa mokwongo ni gichieyo machanade kapok wadonje twak an ka kod Jeno Lale jalonye weche mag tuke oyawre kendo machiegni okinyi ma kawuono oyawre ahinya achiew maber gone Nyasaye erokamano odiochieng' ber wan kaka jo Harambee Stars piny mor wachopo e quarter finals koro wageno ni wadhi chopo semis nyaka Madagascar no wago kata tek manade wacho ni kata tek to wadhi kendo wasudo mana kod erokamano kuom thuolo mar chopo e studio okinyi ma kawuono an ka kod Walter Ojwang' ma bende en japuonj mano mar adhula kendo jalonye weche mag tuke oyawre Walter kendo machiegni oyawre chiwo maber aparo ni sekio kaka nyocha gigoche ni jaber group nyocha yom sani koro kochakore ne Madagascar be kaluwore gi nying kama koro Harambee Stars gidhi rado koni mae koro e chakruok mare nikech wan gi nying maber tok go tibe madongo wang'eyo wan mwagoyo jok man gi records mabecho kaka Congo gi Morocco koro kendo ero wachako wachikogi gin ema gin gi wasiwasi moloyo Benny McCarthy okone kanyo ni ne gibedo ka gigombo rado gi Kenya kata rado gi jogero koro migi Morocco girade gi Morocco mondo migi winje gi ma Kenya no winjo Kenya no winje nade bango Morocco gi 10 Tanzania dhi tugo kod gi 11 nyaka giko koso gibedo ka gerangio machal nade an kai kod japuonj weche mag adhula kendo jalony weche mag tuke Kale Baringa oyawre kendo machiegni yawre nyaklem inade an maber omor jo karachuonyo omor anga moro jo karachuonyo Kenya loyo wan nil to president nentie thurwa to wan mana wane jok manigi CAF Stadium Ngi CAF Stadium CAF Stadium ngi CAF Stadium Homa Bay jo sego nyakora mogo jogo weche thoth ahinya kiwinjo mago tenene wantiere kar kachiel mar mokwongo mondo mi warangi iwacho ni kama gintiere achiel kachiel kendo gidhi bedo kae ka waluwogi mago ka gin group stages nyakora mogo jwang' ero gintiere kanyo mano group A jok mose qualify ero gintiere kar kanyo koro mogo jwang' Kenya kod Morocco mano kama gintiere kanyo Morocco kama usudo kar kanyo points 9 Kenya points 10 mano kama ne wantiere ng'eni point ne wabedo kata gi thuolo mar lose ang' waduogo kaka nang' wachaki kama dhi bedo ka warango gi kama bedo kwa sudo nyakoro mogo jwang' dhi group mano group B Tanzania Taifa Stars kachiel koda ka Madagascar magi jok mane oyudo qualification mar donjo e tuke mag quarters mano mabiro tok weekend ma wachomo kar kae kata weekend mabiro ni nyakoro mogo jwang' Tanzania points 10 Madagascar points 7 timbe modok dala ero nose wuok tim mar Angola to pod ntiere pacho ka wone ne gituo Nairobi National Park ne gineno kacha kitle akia ne giromo gi fisi gondie kanyo kama ne giromo gi nyati e kin mamoko mano group B nyakora mogo jwang' Tanzania kod Madagascar group C Uganda kod Algeria group C ne mangwarange mathoth ahinya kama ngwaloso kawuono nyakora mogo jwang' Uganda kod Algeria jogo yudore kama tek ne wan kae chieng' tich kata kata ne gin points 6
abich mana kaka gipangre ni koro noduogo lokre koro bedo 7 6 jok mane ogocho te noyudo draw. Algeria noyudo draw dala kane gigocho Nyayo kod team manager mana Algeria. Uganda oyudo comeback draw mar 3-3 gi South Africa ne gitrail 3-1 mano kane opira dhi ka gima rumo to gidok kacha 3-3 kod South Africa. Mano miyo South Africa bodok dala. VR oting'ogi aya ama duoge group C ni mondo warange ponono kae mane en group of death kare nikech oki kata muchopo points 9. Morocco kade ni ka Morocco dotieko namba 1 ndiye ngama dok dala gi points 9 mane giyudo. Group D nyakora mogo kendo mane group mogik. Sudan kod Senegal oyudo thuolo mar dhi to gin gigo gi mana 3 kanyo to gisudore gin mana timbe 4 e pool gi kanyo to giwuok gi points 5 giduto kama gintiere. Chalni group ni bende no ken moro mane inyawacho no yot. Team ma Nigeria odok, Congo bende odhi dala. Senegal koro oyudo thuolo machielo mar chopo e quarters. Wang'eni gin defending champions kendo gidhi yudo thuolo mano mar defending title margi mano mane giyudo nyakora mogi jwang'. Sudan moro bende mane Uganda paro ni ponono kae oken kaka ni geno ni odhi bedo. Sudan nogoyo team ma Nigeria gondedi 4 mano tugo mar group mano mar group D kanyo moketo Sudan gi Senegal oyudo qualification mar mano mar sudo nyaka kama chielo. Iwacho ni kama entiere kar kanyo en gi +4 mano mare iwacho goal difference mare mano mar Sudan. Ka Senegal kanyo koro nigi 1 kanyo nitie jok modok gi negatives jok modok gi negative 3 jok modok gi negative 2 giduto ng'ato dok negative 2 gi points 2 bende mano kama entiere kanyo. Kama entiere kar kachiel wayud thuolo mano mar chako mana twak kae kama warange group stages oserumo achako di Kale Baringa ibedo kanyo ka irange grube giduto kama ne gintiere tuke osetiek te. Group of death ni en mane manya wacho wach ni en Kenya tiduoge rango ka kuma chielo igoye kama ji opong' e stadium to kendo chama gini pod dhi go nambole kinde mabiro ne jo Uganda nyaka gichop semis. Apani ng'ato ji te manobiro e tournament no work hard ma surprise from Nigeria no giparo ni Sudan nyalo bedo maber kamano to ketho ne gi mpango ji te I think makinika mo tima tech makoro previous 2 times winner lakini odhi dala to wambe wani group matek mar Angola gi Morocco kod Congo ma 2 times winner. Koro Congo gi Morocco mano miyo pool no bet matek gi Angola upcoming giant lakini koro jite odhi dala koro wane quarters chal nade wasewe group stage. Nero kama na inya Walter e group giduto group C mano kama utingo Uganda Algeria Niger kod Guinea kama ne gintiere kanya kachiel. Group ni inene yo machana ka gichopo mag koro gidonje quarters. Awacho ne moro mosebedo mapeka ahinya. South Africa odok pacho to gidok pacho ok ni team mane nyapa ahinya en team mano tegno kate group stage. Okapar gani tiere aparo ni tiere gima no walak sama no gombo Algeria nyaka ne gilo Uganda tok loyo Uganda nyaka ne gitieko group stage ne ok gigocho kaka no waparo nikech nuang'e ni Algeria mane teke group ni mane nyalo win group games te to no tamo gi kasto Uganda bende gichakro gi marach no ngama ne right gi off ni samoro ginyal chopo kan nikech kako team maka South Africa man gi experience be man ne ni group ni bene obedo gi ok gichako maber ndio lakini ne pod ji paro ne ginyalo piro maya lakini kaluwore gi game manane no ka gichako mak gi draw to Uganda biro Uganda no yudo thuolo maber nikech ne gidwaro mana draw to kata draw gino be ne gi ane kane gitiyo matek. Aparo ni e chan kae onge ng'ama ne favorite ahinya kaluwore gi groupe king'iyo kaka ng'at mane Uganda ne host ne en gi gombo mar mondo mi qualify koro miyo bedo ni gitugo dala ne gin gi chance maber kaluwore gi fan base kiki moramora koro ne gitiyo gi thuolo no mineno ka ne giloko loch mane South Africa oseyudo kuom gi mane wang'eyo ni ma to sedhi magi duogo magi qualify kaka group se winners kaluwore gi group ni ok apar ka ne kianto no kan ne ka en group matek ahinya maloyo ma Kenya mane nitiere nikech ne wang'e ni Algeria mane teka ne gichopo final mokalo kasto gi ne aparo ni
South Africa ne nyalo bedo ni nigi thuolo maber molo mbele Uganda, lakini kamano ne en gin go to notamore atama last minute. Ka ng'iyo group ni, Uganda ni ema koro qualify kaka top of the group. Nyiso ni South Africa koro dok dala to mana nikech gonde kende manegi ok gi chopo kuma ne South Africa, Algeria no chopi, lakini game gi to ne ber. Uganda dhi mbele ka gisenyiso quality maber, wang'i gi mbele, lakini ok apar ka gin gi thuolo maber ahinya kaluwore gi jok ma gidhi rado go mbele. Ginyalo temo, lakini ok apar ka ne gibiro kaka favorites ahinya e group ni. Algeria ni mbele gi, South Africa ne ni mbele gi moloyo. Ero kama na nyajen e group gi duto tim modhi dala bende ntiere, kendo iwacho ni otieko na hayo, otieko gi loch mano tim ma Nigeria to gi mauducho manyoro mano mar group D. Wayo kanyo kadogo rakore kanyo kod Congo. Kit tugo ma waneno e group gi duto nyaka D kama gintiere kar kae, nitie jok modok mane wacho ni magi nyingi mosebedo madongo ahinya. Gini diketo piny Kenya kama chal nade, bende kirange kod jok ma Kenya osetugo godo e ranking kachiel koda ka uso jotugo bende e pinje maoko. Aparo ni kaluwore gi performance mosebedo go kaka team Kenya, aparo ni ranking marwa dhi malo nikech group no mani luongo ni group of death, nikech ne wan gi Morocco kanyo. That is a strong team. Koro the fact ni ne waloyo Morocco, mano be maparo noting'o nyingwa malo. And then par ni wabedo ka unbeaten throughout. We only had a draw to wabedo kwa waseloyo, okolowa onge kuma wa concede. Wago mana gonde achiel to wasudo, gol ariyo to wasudo. Aparo ni mano osemiyo jotukwa koro kata sani wabedo gi buok nikech kila kacha no ng'eni Nigeria dhi bedo top of the group. Tineno ka Sudan nubiro mogoye magino mako madhojini to Sudan ma underdog ni ene kako timango ogo Nigeria. Matene ni chani kaka no tuge teams te mano biro kacha no biro kong'eyo ni ko ging'eyo ni ang'o magidwaro. Teams te ne tugo kadwaro loch. King'iyo kata South Africa kadhi dala. South Africa odhi mana nikech goal difference to ne gitugo maber. To Uganda no yudo comeback. Aparo ni the 12th man ntie kuma nokonyogi ema gineno ni kae ni gini ok wanyalo ema dhi kamae. Kenya ose qualify, Tanzania o qualify, wan mwadwa dong to wan pamoja. Jogi wasudo wate. Koro gibene no kane gitemo. Lakini so far Kenya wase tingo nyingwa malo ta kata next aneno kwa dhi sudo semifinals. Ero kama na inya wausore yo machal nade kaka pamoja wacha ni tournament kaka host ma Kenya, Uganda ko Tanzania tuke gi mag CAF mag CHAN kawai korene tuke mag AFCON higa mar 2020 kod 7 mano June July karkanyo aringa kit gimo je sani president mar FKF wacho kacha nade wasomo gimoro sani wadhi tiyo gode kinde mabiro mano mar AFCON bende wasomo wane class makare ikinde montien wane class makare wane platform maber osebed kan tie a little bit of disrespect from West Africans gi North Africans nikech East Africans kwa timu kama bere AFCON. Koro kane ji obiro tournament ni kata ka en pamoja timbe gono paro ni oyom nikech kwa timu kama bere apart from Sudan emose chopo past group stage Eastern Africa kai to ate Kenya oseloyo game achiel ka gidhi tournament ni lakini pokwa prosper past group stage AFCON maduong'no mae marwa mokuongo kwa qualify mwadhi CHAN ni pokwa dhiga me mokuongo ni mo host same gi Tanzania, same gi Rwanda, same gi Burundi, same gi Uganda at least ose qualify dalo machon cha negi qualify magidhi malo lakini wanoti mogo marach. Tanzania pokoloyo kata game achiel AFCON. Koro mae en somo maber and then kitabu maber to send message ne jogo beni wambe wana footballing side East Africa pe na footballing nations. Koro watimo maber o host gi maber apart from Jimok the stadium in Tanzania no to joama wane champions mag East Africa wane New York koso America mar East Africa. Koro ji oneno kaka wanyalo timo kata sani ni ticket obet kizungu mukuti matin nikech gi yo drag system kozo wanyalo nyiewo temo nyiewo mag Morocco gi Tanzania to kwadhi. Koro wangiso Africa ni wanyalo tugo mpira to wangiso I think English Premier League kod Europe ni there is talent side ni. Koro
ka watieko gini maber aparo no ranking wabro idho malo onyalo bet past onyalo bet below 100 makoro uso player Europe bro bet mayom bro bet a lot of G monegi card nikech one above 100 koro one below 100 bro bet easier koro en a good market mo one proud kum host gini mane wacho ni mondo mi orang bete ni igonga mondo mi sudi kata kama intiere ngamo ka chen Morocco ogo DR Congo Kenya ogo atwa moro machielo bende wacho jirande wa bende ok gin mabura ahinya gin bende gitemo kendo gitop kata grube gi mano kama gintie achiel kachiel Walter ote mane ma chan yoro ne piny mangima kata Afrika mangima kirango kit kaka ikruok obedo e pinje gi duto to ahinya dani losa ne kotenore kod fans nikech kono moko mawacho ni jokuogi nyaka bede gi moro incentive moro ma nyaka chiw jopiny Kenya neno ka pong kata pap mar Algeria gocho gini ja gin nyayo kendo gine pap tim gi ok goch nyayo to gin tiere gino kone ka timore Zanzibar ka Tanzania ok gochi kata ka gin Dar es Salaam nyadi mang'eny ka achako gi nying tugo e Balkan nikech ng'eni sama iloyiga to message dhi ne ji ni ng'ane to yot en kata kwa dhi gocho kode waonge wasiwasi lakini sama iloyo to nitie kaka luor moro ichiwo ka idhi gocho gi kaka sani Kenya osego Morocco Kenya go Congo omako Angola dro chako goyo kata game manwago mogik manwago gi Zambia no bedo mo yot nikech ne wasebedo gi confidence ni Kenya ji oseluoro wasego Morocco ngamodo koro nwago ball no kwa settle ma kata gol ne biro mna ineno ka gol nyalo biro yo mayot koro nyiso ni kata mbele ka wan gi piche mabiro mbele wagi wan gi thuolo maber mar jok mwadhi gochogo ginyalo ng'iyo wae e page machielo manyiche gi makaro sani nyaka gi gol wan nikech sani koro Kenya en team manyalo go ng'ata mar ariyo aparo ni fans wato ohero ga ball kata kiweyo mar Kenya ni king'iyo kaka ji jogor dhi neno ball jo Shabana bene sani season mokalo ne giero mpira to gi tibe mamoko aparo ni fan base wato ber to wan gi riyo be mar neno mpichwa kaka watu kaluwore gi aparo ni motivation mane nitiere maduong' mogik en mana loch mano oyudo mokwongo against Congo toke no koro spirit no dhi malo mane koro wadano ane ball ka ball kendo wami jogi support moromo mar mondo giyud loch to e pinje ma oko bende aparo ok ang'eyo ni nikech kata wan be ng'ama miyo fans gimoro onge fans wuok fans ok nyal wacho ni bende dhi nikech nyaka chiw gimoro en mana jotugo mano mini nitiere motivation factor moro kama ne tero gi lakini fans to nego beni gi wuka gi kum hero gi aparo ni gine mo gi hero mpira mbele ka gibe nyako gi style up gi ng'eni Kenya bende chiwo message mar ji hero mpira ji onego dhi opong pap wabro nyiewo nyaka mar gi go wadhi opong pap gino koro giyud ka gibe wich kuoto yudo gi wachani jo Kenya nyew ticket ka tele ya kocha achiel kachiel Jen ochal nade kirango kit organization mantiere e karka confidence mabiro kod management mano mar adhula mapachoka kachiel koda ka technical bench mano mar Harambee Stars kirango kanyo Ben McCarthy osewacho odaloso team mang'eni gini chal gi kocha moro mosewache Ingereza waloso team ma ng'ato boluor tugo go kata kamano no tieko na 15 bang' tuke 38 sani bang' tugo achiel kende to dok kacha wasedok namba 15 mano kikumi wasiwasi loso team ma ng'ato nyalo luor gochogo ahinya mane chal gima Ben McCarthy temo loso gi team mar Kenya gi thuolo ma piny Kenya yudo mar uso rekodo motelo ne tuke mag AFCON 2027 anaparo ni McCarthy oloso team nikech aneno ka sani team ma wan go waonge gi major names ma sijui Victor Wanyama ng'ano gini wana gi jok ma onge ng'amo ng'eyo gi tineno ka team ni tugo ka gima gin jomo osebedo ka tugo continental games to pok gichopo malo kacha koro paro ni sani team mabiro ni jiboneno ni Kenya kacha antie talent Kenya kacha waneno ka joka tugo maber koro wabobedo kwa use the fact kwanza nine wagoyo Morocco ni wagoyo DR aparo ni magi oting'o nyingwa malo to mano miyo McCarthy be an upper hand nikech obende kaka coach kineno kachaka okelo performance maber ne team to omiyo kata jo Kenya wan as a omiyo wa confidence koro kata sani neno kanyo timo sub ogolo Austin jomoko no penjo ni to ogolo Austin nao lakini neno ka bank kanyo nitie changes matene ni sani wawene coach tije ok en tourist en coach koro ang'eni wan gi confidence gi McCarthy gimang'eyo ni kendo be gi chan ni omiyo oko kae ni sani wan
wabedo ranked malo nikech pitches magwa besani gina accredited. Ineno kasani qualifiers mag World Cup osewach ni bobiro kaya kia kiseneno mano. Matene ndi mana gigik makoro miyo Kenyan football aparo ni wabodhi malo, wabodhi kwa idho. To it means ni kata other countries gibobedo kakoro ging'iyo ni to Kenya ni ere kaka gitimo magi wabo miyo gi notes. AFCON 2027 ngeni kono sani wanyalo nyiso gini we don't need pamoja, we only need four stadiums to wanyalo host AFCON nikech wase prove nigi to wan gi fan base. Kenyans love football. Ineno ka wan kwa kata team wa oktug to wane pap Nyayo no pong over 5,000 fans mago fans mang'eny matene ni Tanzania gin gima gi support en mana Yanga gi Simba kende. League mar geni le amtani kende to other teams talk gihero one wahero ball. Kota paro ni this is a message also to the FIFA gineni one wahero ball, so most of the matches gikel nwakai nikech one we will show up kata koken Kenya matugo. Yes erokamano ahinya nyakoro mojuang jatugo namba 10 kod 2 ni en gi ting' mane eno ka ne paro mano wacho ka juma mokalo en fan zones ka kolos gi oganda mondo mi owuogi nyakoro mojuang achiel kachiel ndie sigana molosnwa kai kod Armstrong Osutwa. Sigana ni nyakura mogejuang wadani mondo mi warangi kae to bang'e oduogo mondo mwane ni chances magi mantiere mag Kenya sudo, timbe moko sudo e semis, final kai dhi goyo machala third place ka jomogi madhi bedo kaka ntiere ang one cup odi achiel kachiel. Sani nyakura mogejuang sigana ni molosnwa kod Armstrong Osutwa ntiere mano mara watch zones kata fan zone mopogore opogore ya nitie kuma luongo ni Panpieri Githurai. Ilongo ni Panpaya. Oh, Panpaya. Anadongo Nyalenda, to Nyalenda kacha wan gi Panpieri Primary School. Kamne kaka luonge te. Kacho potich kaya koka winjo kaka en muka gini chako duso nyinge, oh Panpaya, vio jegi wache Panpaya. Sawa, General Lebo sawache en Panpaya. En Panpaya, Panpieri Grounds, maidore Githurai. Ekin mamoko mane ntiere DC, ntiere mane ntiere alwora ma county ma Nairobi, Jacaranda, ntiere machalo mane ntiere nyaka chuny boma ma Nairobi, alwora mano mar archives. Wawinja ne sigana nyakura mojuang ka to bang'e wana ne kit era kod mor ma jo Kenya ntie godo ka gineno adhula e kinde gi tok ka Kenya oserienyo tuka mokalo mane en tugo mar Kenya kod Zambia. Ndalo machuok tok fuai mane ogo piny Kenya kod riwruok matayo tuke adhula pinje Afrika CAF mago moluwore gi riwruok mar arita lap tuke makasarani. Sirikal ne okawo okang' mar rido arita lap makasarani kod alwora mare kendo keto tesene opogore opogore alwora mar boma maduong' ma Nairobi kuonde ma johera nyalo nene tuke achiel kachiel. Kaluwore kod chikego mag arita, apaya maduong' ma Thika ne olor gi Muthaiga kama weg nyamburko ne ichiko mondo luw apaya ma Kiambu. Kanyo dhung'ruok mapek mag nyamburko ne obedo. Jera ne omonde lap makasarani ne mago mane ni kod otiko mag neno tugoni e kind Harambee Stars kod Zambia. Gilo achiel tok nyawadgi ne giriedo mar nono tiko mag kuma pisas e range mag lap tukeno. Kata kamano chopo ya lap tukeno ne obedo matek kalore kod rageng' maromo 6 mane oket kod obila ka geno maduong' ne ni jogo maonge kod otiko kochopo kendo kelo dhungruok maket kod mane one e tuke mokalo. Ne en fungruok maduong' ne jogo mane onge kod otiko kalore ni tipo madongo ne oketi kod sirikal kuonde mopogore opogore e alwora maboma ma Nairobi. Uhuru Park yora mag Harambee Stars ne omondo mar temo geng'o rikni madine bedi dakika mogik to ne ok en ka kende. Chal ma kama ne nitie lap ma Babadogo, mano ma Kibra DC, Dandora, Jacaranda kachiel kod Lakisama e kind mamoko. Jera mag adhula ne ochopo kod ilo kar rombgi mar pako Harambee Stars. Moko kuom joherago mag adhula ne ochiwo pachgi e wi paro mar kelo tipo gi e kor gwenge ne jara mane ok nyal chopo Kasarani ka gikoni en fuong'ruok ne riwruok e range mag lap tukeno. Kuna space nyingi pia, as you can see behind me, tunaonyeshwa live pia. The security imekuwa tight though measures zao zimefanya the event i run smoothly. Ne en more wenge joherago mane chujo pong' kod geno. Thum miel kod koko ne okwako Uhuru Park. Lokruok e kor lwasi ne okotamo johera gi dhi nyime kod neno tugoni kalore ni kata obedo ni koth ne chwe ne gidong' ka gipako Harambee Stars nyaka e dakika mogik.
Kaluwore gi chike mag arita mane oketi gi riwruok matayo tuke adhula pinje Afrika CAF, piny Kenya koro ne okawo ting' mar keto tesende mag neno adhula machalo kod maendi kuonde mopogore opogore e alwora mar Nairobi. Armstrong Osutwa, Ramogi TV, Uhuru Park, Nairobi. Erokamano Armstrong Osutwa. Weche pothoth ahinya mantiere kar kae. Fan zones, Kale Baringa. Ochalani mokwongo wacho ni tich adek mokalo ka wawacho gima ne Musonya kod joge nonego bed ni timo. Ne nitiere paro mane liekore ni adieri nonego bed ni neno kopogore gi oko mar a stadium oyud thuolo mar neno adhula ni oko gi ji mathoth mok yudo thuolo mag yudo otiko. Mano bang' fai mano miwacho bang' okang' makama. Inene machalna Nairobi nopong' aji nobet piny. TM Willis wale mwana kuka wukti. Waju njino bet kagi macha kanesa. Jinderi tu injili, chon. Bangi kuru jinok nyal chung. Jikoro chung na kombegi. Jichingo kombegi malo. Nyaka tugorumu. And very well organized. Nentie kombe. Kata archives nentie kombe. Uhuru Park nentie ka Kenya lobet. Jino mor. Jibi okote ko stadium. Ji owe kiyonge ki ticket no kide. Paro ni namba ne podo kalo matin lakini. Ne wabiri wangwana. Tunawawacho kai ni wa Kenya wanga wangwana. Ka show us concern ni ijali wan, to wambe wa tiyo kodi maber. Lakini kichako kelo blame games yuka, jo Kenya dhiga marach. Nkech giero bid respected sate. Koro the 12th man, ngat ma important, empirani. Ngi timu wakaka tugo, ngi kaka timu wachal. Ka onge the 12th man. The 12th man 1 million ni. The 12th man ema paro negi pesa monego gikaw. Ok wayud pesa ni lakini waparo negi ni nitie gima loso ngima kae, maloko ngima monego ji okaw. Koro the 12th man is very important. Wan gi wasi sana ka wabodhi tugo Uganda semi-final kata Tanzania. To koro the 12th man ok bi bed onge. Koro wadomro kafo weo miwa rusa kwa chopo semi-final to wakaw buses to wadhi to wanyio kata kaya 27,000 tickets kata 30,000 tickets to support to bid the same. And unfortunately, one of the hosts needs to travel to another country and get ongi rights mar host semi-finals. But the 12th man will be driving force mar Harambee Stars. Apparently, kata Ruto and the 12th man. The government mzima will be the 12th man. Getting a lot of support. Mabusi chu motivation maber. Passport jinya edo makala. Yes. Gabeni ngi passport. Kionge passport idonge sofa. Aginya loka o temporary passport. Kama mana matini makalo. Ikali chop Busia tisedo. Busia tisedo. Ineno kaka bus the stadium kaka jirite to sindikiza nyake stadium to wago koko. Wamor Kenya gini obiro sama ber. To mae mana wamark time ne the biggest tournament mabiro ma AFCON. Koro prepare team. Wangi in a week's time ka chano rumoni to wangi World Cup qualifiers more host kai I think 2 games don't two kai twice. Koro mano mark time. I hope coach bro trust the local to bro med the international matin to the momentum will keep going to the government pay be lose hope okoro gibi wegi kai to be my bro bet maber ka to go final to after final to immediately ko se ka kikombe to Africa qualification World Cup qualification kaito. Erokamano Walter jatugo namba 10 kod 2 inene yo machalare mano chopo e pap mano watch out mano chopo e town ne bombe mpogore iwacho ni koro kwayo nitie ka ochwale nyake bombe moko jogi sumo bere dwa nene yo moro malach gida wuok e sofa set magudi gichunge oko otene gi Jaramogi Kenyatta Stadium Mamboleo otene gi Sports Ground Kisumu ikin kuone mamoko mapodoga na moko dware akaka jo Migori Posta dware Migori Stadium koso Posta Ground Joma bebe tere rosh Giloso stadium Apparently oken nini mamarach keche dano 46,000 en joma tin sana kiluwore gi jok mohero mpira e Kenya ka ka 46,000 kende banyalo dhi e stadium to nyiso ni ji mang'eny olor ne gi oko koro kata ko pong 46 no pod olor ne ji mang'eny kabisa nyiso ni thuolo mar neno mpira pod ji nyaka many kuonde ka kionge gi TV e odi kata to neno mpira be ber ka ji ng'eny nemo ng'ino ka ji wuok ok ni gionge TV e utegi en mana ni koro kama ji ng'enye mor nitie koro giwuok to gidhi kama ji chokore to wanene to celebrate kanyakla nikech magi moriwo ji te koro aparo ni e bombe moko bonego time ok mana e Nairobi kende nikech ng'eni ok ni ji te nyalo wuok e gwenge kama bi Nairobi ka neno mpira
Uhuru Park. Lakini ka okete kuonde ma aparo ni okay, kuonde ma siwuotho ang'e ni Eldoret nitiere gi screen gimoro kacha dier boma kanyo gibe ginene ga gito gifollow ga mang'eny nikech gin ng'ene ng'aka weche mag ng'wech be pod giluwo. mag ng'wech gin koro gito ne gichako chon. Lakini koro kuonde mamoko taonde mamoko counties mamoko be onego koro kaw example ni gibe ni jowa kuonde e gwenge mopogore opogore thuolo mar neno mpira ni ka ji ng'eny kendo ka ji ochokore kopogore gi dhi e stadium mwang'eyo ni ema ne yo maneno ball live. Lakini ka ji ng'eny bende pod chalre achala gi live. Koro taparo ni spirit mantie to ni malo. Kata wabedo ni ok wadhi, kata wakalo wadhi mana Uganda, kata wadhi mana Tanzania e semis, to pod wabiro neno mpira nikech nitiere yore moko ma koro osenenore ni wagitiyo godo. Erokamano ahinya Jen. Iwacho ni jatugo namba 12 nigi ting' moro maduong' ahinya. To kuona kae kaka odhi bedo kokonyo piny Kenya. Achiel kachiel iwacho ni piny Kenya kama wantiere ka Kasarani midhi goye quarters kendo Kenya dhi bedo ka sudo kar ka ng'eni wadhi neno chat no mbele kae. Achiel kachiel koso nene asani kapok akawo kata yweyo. Nitie chat moro kanyo makono weche mag final ka wanyalo yude achiel kachiel. Mano chan adwaro chat no mano mar quarters kod mano mar semis nyaka final ka wayude kanya achiel kachiel mar mondo mi wayude. Nitie chat no matang'o Kenya, Madagascar kod moro nyaka mar Algeria e kini kama gintiere kanya achiel kachiel. Semis ero mane kama intiere kanyo inno kanyo tugo mantiere kama Kenya tieta ka gitieke tarik 26 gidhi gocho Benjamin Mkapa mano Tanzania kanya kama idhi go e semis. Ben mano ido ka piny Kenya osegoyo quarters magi pachuka. Ng'ama chielo monego bed ni host semis en Mandela National Stadium mano man Uganda. Ng'e kama Uganda nitiere piny kacha. Kama inene kata gi Senegal no. Kadipo no ogo Senegal nikech embe kanya mundi goche embo gocho Mandela National Stadium quarters. Kadipo no sudo semis podo gocho Mandela Stadium no gima fans kete. Kowuok kanyo option mantiere kanyo kogoyo ng'amo dhi rado go kacho bed Tanzania kata Morocco embele fans ge Mandela National Stadium oyutulo madonje finals. Kenya kata Sudan, Kenya kata Algeria, Madagascar kata jomo Algeria gi Sudan kosudo gidhi Benjamin Mkapa nikech Kasarani kata midhi go e finals. Koda Kenya ochopo kata okochopo jatugo namba 12 depo nitie kumoro kae ma kwano moro go ma pono dhi bedo makare ne jok moko dhinyre Jen Uganda kinene kacha kabentiere en gima fans get throughout en ok ne ka joge Uganda ni jogi akiani noneno gi top tent nikech en dhi bedo gi fans throughout. Yeah, type ngeni the 12th man ni gagi impact nikech ineno kata Harambee Stars katugo sama the 12th man ni kacha nitie ka gima gidwa dok piny ngeni kaka fans nitie kaka upush gito gitugo. So paro ni Uganda dhi bedo gi home advantage ma gin kologi to ginyal laumo ng'ato nikech the 12th man dhi migi support. Wan kang'iyo kae okwadhi bedo gi the 12th man bang semis kapo kwa bodhi kuno but still inyalo miwa bases nitie chai moro mabeji no wuok kamo dhi nyaka Tanzania neno mpira pod wanyalo organize kaka fans to fans nyalo travel modhi kacha ingeni kata un mana fans and a section to un kacha to umio timu support gi feel intie jogi kacha matimango magi mamiyo gi push mondo gitugi. Kurana neno ni the 12th man kanyo serikalo ne wa the 12th man ma William Ruto kako sebedo ka otugo ne players opara ne the 12th man be e games mabiro mbele kagi wadwa ni wachopi Uganda mondo wane ball kenana no kaen odhi bedo chieng' tichario no 1 thuolo waye sudo mbele passport ni ready mano chopo Tanzania nikech kwadhi go Uganda kwadhi go Uganda chopo Tanzania yellow fever benitie omiwa mana gari to wasechopo. Aya. Walter, adamedo imoro kanyo kutende kod advantage ni awacho ni home advantage no sedi maber ne timbete mane pamoja. Kane pok wawuok e group stage. Koro chaka gima jomoko dhi bedo ka wite ka ochopo semis Tanzania kudhi gocho Benjamin Mkapa. Gidhi gocho Mandela National Stadium. Kenya dhi goye Benjamin Mkapa. Uganda kochopo semis emanya goye Mandela. Etugo namba 12. Aparo ni nyaka wasewuoye jatugo namba 12 pinje ariyo pamoja kae Kenya mapodo lit nyiso ni kata sani kata gibed mana gi joge teto kapar ka Uganda nikech Uganda kan chine no bondo Uganda kan jose gogi gonde adek gichako wuok chuny gi osetho nyiso ni pod ging'e ni game 90+.
Koro chuny no nyiso ni gionge gi pod impact gi pod wadaut. Lakini mar Kenya to en gimo sengere. Ni wandu wabet kanyo makata go mana dit nyaka game room. Koro pod nyaka gi los chuny magin godo no magi loki magi nyisi ni adier ging'e ni ball en 90 minutes. Koro sani pod kata gibedo mana ni gigocho dala. Pod 12th man gi ok strong ahinya. Koro pod kapar ka dhi miyo gi thuolo maber ahinya nikech kata Algeria nongo gi ka mana pau gi ka nyiso ni kata gi 12th man gi no. Ya game mane go gi South Africa mane koro no chuno magi a piny magi draw bene pod 12th man ne nitie to ne ok gin gi chuny mar neno mpira nyaka rum. Koro pod ok adot gi mana ka dine en Kenya ka to dewa wach ni 12th man di chung kodwa nyaka dakika mogik aringa. Kenya bed upon Kenya the elite side hosting ni Kenya mane okwayo hosting to kane waonge gi infrastructure koka waparo ni wadhi pamoja mondo wakelo wete wa makando gi mondo gikonywa. Koro the 12th man kuom Uganda gin go gitimo better moloyo Tanzania but okobet ka tingo gi ka chalo ka gima wan ko gin gi ticket mar 50 bob to pod ji ok 50 bob to stadium to one ticket koro sechopo nyaka 250 to kwa yud kata ticket go. Koro the 12th man and very important waparo ni motivation bro bet to ang'e kaka Kenya gibiro ga pamoja versus bro bet mo bro dhi godo Tanzania. So problem ni en mana Mama Suluhu ka bro wewa mondo wadhi Tanzania nikech be wambe wan gi activist ma wachoga kaka entiere to gidwa neno mpira. Koro nitie maybe jok moko bi kadho airport koro mano jo sirikal mondo olosi mondo gine ka wanyalo dhi te wane mpira. Lakini gima I'm sure ni ka Kenya dhi kamora mora magidhi to wabro bet wanyalo nyiewo ticket go te chieng' mowadhi kuno ma jo motugo gogo ema ok bet gi ticket. Ko miwa rusa to wabro dhi pongo kiwanja no mo puonj kaka itimoga Benjamin Mkapa onego bed megiwe seats mondo bet nono. Koro otherwise watugo maber. The 12th man osebet ng'at ma important kuomwa. Wasiwasi ma wan go ni en dhi tugo kamoro ko wakia ni ka wabro bet maber the same way ka watugo kuma korwa kuma ji ok shangilia bas ka donje stadium kuma president walk ne mpira kuma the 12th man ok nyal go koko kako dwaro to wa dance to rege moro migo e mpira ka dhi mbele cha kod all my enemies are suffering koko nyalo winjo kapa koro mano jo Kenya man Tanzania ochope pap nikech donge nitie Kenyans man Tanzania gimane border jo man machiegni gichop kacha mondo gimi team support. Ai nyakora mojangi winje kaka achiel kachel sa osoro mosa ang'wen adana ka ywe masani to ywe ni madakawa akale ote mantiere mbui kacha mano mar Facebook kachel koda ka mamoko mabedo sebedo kae ka wuono achiel kachiel wacho kani ono live kentiere madhare mano jakandari ya erokamana ahinya wuoda sembo nyagoko wacho ni Mailisho Odhiambo omedo mana puoyo jo Kenya kuom pako team maro mar Harambee Stars. Wycliffe Ogutu wacho sedonjo kantiere gi komba kae wacho ni onge ringo mitna dua nyaka mwisho. Collins Ochieng Mlumia wacho ni entiere ka oneno ka entiere Siaya achiel kachiel. Nitiere ote mar Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni sani Kenya Harambee Stars nitiere their finest form. Omera kare yo maber mano mar motivate team chiki ya uwe pesa. Omera millionaires gisani nyalo kata go Chelsea gi Manchester United combine kanye mokethe do onego dhi adhi mbele Manchester to odhi mbele kanyo wacho ni McCarthy bende ong'eyo chenjo pap maber. Wacho ni wach mayande jok moko imiyo chance tugo kata joma nono nikech wede gi hotel FKF onge sani. FIFA emorilonwa makata njugu karanga gi tong' moboki gitamo uso e pap. Engineer Lazaro Kanyamboko wacho otene kar kanyo kendo nyakora mojangi winje kar kanyo njugu ni oseywago bende are cham chakre. Engineer Lazaro Kanyamboko oseywago wach njugu ni kabisa njugu karanga ni otam ji timo ohala makama dong lig duogo ogana nyabedo gi geno tanga duogo iri kanya achiel kachiel mondo mwarange chike gi mantiere ma irito ka bende wadhi rando gi tende kod weche gi mago tiko ndiye mano kwa no tango mano tiko ne kama to kalo okiano tiko ne okiano golo kure ndiye site ma fake mobiro bende ma uso tiko nyakora moge jwang waduogo weche mag ticketing bang'yo makao sani kikidhi mabor.
Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Tikod yo makare marito cham. Tigiath makare manyalo rito cham kaka Skana Super mondo rit cham kuom thuth ketho cham kuom kinde malach. Luri kiki pimo kata rapimo winjore mondo ibed gi rito maber. Tigi grams 50 kende mar Skana Super kuom guna kilo 90 kata gorogoro 40 mar cham mondo ine ni rito cham e yo makare kendo kuom kinde malach. E in japur mag kothe kaka bando, isebedo kiyudo lal machiegni gi nus mar chambi nikech kute kaka thuth kata mong'ere kaka osama, ere tiende gimed ketho chambi. Tigi Skana Super ma en arita makare mar geng'o kute e idechi. Skana Super, kinga kamili kwa nafaka, a product of Osho Chemical Limited. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Rajiv, enang'o marach kodi? Wan wadhi nyime gi puja. Ket simro mabor. Ang'ane mae. Ochal nade? Bende iniere? Enang'o? Ang'o momiyo inibok kamano koso kiere? Idwa wacho nokoberni? Sanjuwa ne koda. Inokiero tigo mameko ni? Nyaka sani in, okidhaoga koda. Inokidhaori kaka mon moko timoga. Igiwanga marach. Kadichuole oko. I believe that the opportunities are better today. But define your niche, make sure you're not desperate, and let your customers know you. Educate them every single day on how you prefer to do it. And it will help you see the world from a different angle. It will help you see your business, which is fashion, from even somebody who engages with fashion at the point of wearing a dress and nothing else, and they'll tell you what they think. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok iyo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber. Miol ne pi, timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molok kana yudo oduma e puodho mar kota ne eka. Tudri koda an Alori nyaka Black tich adek sa 1:45 to mana e Ramogi TV.
The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travels Getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Nyakora mokijwang machiegni kendo wantiere karaka chenro dhi nyime mar mbako romo daiko osekalo aboro tok sang'wen mar okinyi ma kawuono warango paro mopogore opogore mabende imedo oronwa karkae ka wadhi nyime mana kod twak warango rieny ma piny Kenya bedo godo e tukegi mago mag CHAN 2024 to pod wamedo mana nono gi achiel kachiel. Nwasingore ka ni kwaduogo mondo warangi kit tugo mabende oganda osebedo godo to ahinya yot mar donjo e stadium kod pek. Iwacho ni kokido otiko dong'ot kichopo stadium ine kaka intiere achiel kachiel. Oyuda ne experience mantiere karka e weche mag otiko, nyiepo, uso kod tiyo kode e pap. Ticket ma fake kod ticket mar adier. Kik iwe mondo maki oko kacha. Jogi nyamaki nyakore mokijwang. Koro kin kode ma fake biro wadong' ot nikech okida nuketi kama chielo nikech in gi gombo. Nene ot kata nene simbi kama intiere. Kale barenga intiere idi ka mondo miwa experience mari e ticketing, nyiepo yot mar donjo kendo mar bedo oko bende. Ang'eni Walter konwa ber mar nene ka intiere ot. Wacho ni nene ka ine sofa ni kachi neno replay gima kale barenga ok ne ka nie pap kata jeno lale rito mana kata ni rose mi ng'ane red card. Okia ka red card nubiro maber to eno mana ka ng'ato dhi VAR to kema bende ng'ato onyon kendo bolo chungi kale bo chal nade. Otek nyiewo ticket sani kondo odhi kosudo ko bet matek. Kenyans wanwa janja koso wanwa kora. Koro ticketing warite gotieno nyoro gotieno techakre no yae gokinyi nyoro to kowak mag jogo apologize ni otek yudo ni gitimo giloso system to system olos mo warite sa 9 otieno sa 7 otieno sa 10 okinyi onge gima wayudo. Koro podo kowak to fake ticket ikia ka in godo klemo ousni imbe site moro mi yude to dongo se kori di kik nyiew physical ng'ato kaw mare mbui dipo ne dhane ma wiye tek so fake ok nyaka bed ni en mar kartas ni mana ma digital no be fake ma yoro mana pesa mi paro ni ber kata yude tek koro yoro ne ng'ato mondo nyiewni to nyiewo to oro ni to in ng'e ni mana go original to idhi stadium kacha kokimaki ok maki kata ok ging'eyo lakini namba dhi maduong' ko ka en 27,000 people to iyudo ka 140 koro kafa nyaka ling kata land ni gino ok ber to ka in stadium experience and different koro ema miyo ji dwa dhi stadium as much as maybe TV nyalo miss gimoro to kine replay kata inyalo rito lakini one more call for VAR to one more control gik moko ko anie pap to sief ni mani butni be nyalo ngisi 1 2 3 modhe mbele ki miss gimoro lakini the atmosphere stadium e gima miyo TV oketo oko Uhuru Park ki places mamoko go nikech the experience nitie thum moro mego kanyo nitie support moro ma I feel ka gima in close alafu appreciation mar players ka mpira chako ka mpira orumo and a good experience ja sofa set be en gi experience ne lakini wan jo stadium be nitie ka wa feel en to awinjo maber but ticketing kanyo a learning lesson akia kaka obro timo kochopo the big tournament makoro maybe Onana brubet kae to the big names Mbuomo brubet kae big names ma Africans bro tugo Kenya kae to the limited akia kaka gibro timo watch ticket no ginego gi learn very fast to CAF be we watch mar sategi fine FKF ntie learning period to jionego puonjre to understand the culture mar piny magin nitiere nikech bro bet a big race ka jidwa neno
Mohamed Salah kabiro tugo kae, gidwa neno their stars kabiro tugo kae, to samoro gitugo gi Harambee, samoro gitugo gi tim moro mok bi bet easy mar gi Harambee kende mi control. Jo Kenya ng'eyo ka Egypt biro goyo gi Cameroon to en Nyayo Stadium, to pod Nyayo Stadium biro be flooded ke gidwa neno gino unless gitugo the same time gi Harambee Stars ma pod ok bi bet maber nikech ji pod biro dwa dhi neno macha nikech of the stars mantie kuno. Koro onego walan sani mapiyo, very fast. The government, FKF kod CAF onego ng'e gima gibiro timo ne wach ticketing because it's becoming a huge issue. Kamano. Walter. Aparo ni asebedo gi experience ariyo gote, both mar pap to gi mar sofa set. Kamano. E pap ningeni mor mar bol en mana bol ingini kinyalo dhi neno bol tichalo iyudo ka ng'at mikia ne nie bathi kata kuma kuchako mbaka moro bende ng'ere mochikore. Koro iot gima ntiere ne chikruok limited, koko bende limited, nitie gik moko mok ibetime. To lakini ka nyithinde ot. Buogo ji odak mopogore. Koro mago nitiere, lakini gima dwaro ni aparo ni ng'ato nyalo neno mana mpira kaluwore gi uwezo. Ka in gi uwezo mar kech support michiwo ne team gi chuny ma chiwruok no bende nyiso ni ibe wi patriot, to mano ema wa encourage moloyo. To ka thuolo tami to sofa bende bera nikech ibiro nene ngene sofa kaine ibiro neno nyaka replay mapok japapo neno nikech pap to dhi dichiel pod indiri to screen moro mabele cha mondo nene mwagoni simu ang'o matimore kanyo wan wang'e nikech wanene samoro chug ball kacha itimo replay ng'ane no gweng'ani wacho ni bas mae to referee ni nyaka dhi ng'iye VR kuche to wang'iye wan pod wakia gima dhi mbele koro kangi neno ka referee wuok dhi e stands ing'e bas idhi ng'iye VR, lakini jaot to oseneno gimoro amora motieko. Koro ginte gibecho luwore mana nikech anyalo nuoyo ni namba cha ok wanyalo romo te, koro pod sofa set be wanyalo yiero to wayier pap moloyo kaluwore gi chance miyudo mbele. Ero kamano ahinya. Jen, en ticket ma iuso, ticket ma inyiewo, malejeti wacho ni kata mane mbui ni pod onyabedo mana fake, kama intie okochono kata nyaki printe kama intiere kar kae. En yuto ne piny, kendo oganda moko osewacho ni ero wan koro koda kata nyiewe. Wan gima wadwaro ka kore ni donja kaka wantiere. Jogi loso kode macha jatugo namba 12 ni 12th man wadware pap. To means mantiere kod systems molosi manyamiyo donje pap e yo mayot. Wale kata kidonjo sani manazido in zoezi irenga kiluore kitieki. Anyalo wacho ni ticketing sani wan gi fake site ma mano wanyiso kata jo Kenya sani gibed ka ging'eyo the site ma wan go nigi replica mare but aparo nosebedo pulldown.co.ke. Ticket ni kibiro kode kacha ochal kaka original ticket. Koro ng'eni in kichopo kacha tikia. Koro aparo ni jo Kenya be uripo pod nyisgi timnigi sensitization mondo kata ka gimanyo ticket to ging'eni nitie ticket ma fake mondo kik ibed ni in gi siso madhi neno mpira tichopo kacha tinyisi ni ok inyal neno mpira. Koro aparo ni kanyo be FKF mana kaka Ringo wacho ni we're in a learning process. Gineni to ang'o ma ginyalo timo mondo tickets gi ka en online ka obed ni ji yudo gi yo makare ma ok bed ni nitie moko ma wan go ma counterfeit. So far sani king'yo difference ma dhi e pap kata gi ginene ot nitie difference sama ine pap kacha ubiro ujo mang'eny ing'eni sama bao cha odonjo nitie feeling ma in go kineno ball live gi ng'ama nene TV dhano pogre but personally experience ma pap aneno ka bena moloyo manene TV to joma ok nyal chope pap oseketnwa watch areas. Aneno ka Mombasa Bay oselando watch areas ma ji bodhi neno ma ji neno nene mpira, which is a good initiative. The same reporting with other counties mondo ji yud kaka neno mpira ne. Wate ok wanyal rome pap mano gima nyaka wayie. To tickets ji obed vigilant but site be aneno ka ni piny nikech anasebede waiting kanyo otieno mangima. En mana ni you are next on queue. Kora kia ni ang'o matimore gi site na. Kia ni gidwa dino nwa mondo kik wadhi e pap, to en ang'o matimore, ok ang'e ang'o matimore gi site ma ticketing. Aye. Iwacho ni Nyakuro Mojwang, kibedo kache bede kicha, ni mari kia ni site mani ma intie godo. Site no Nyakuro Mojwang, kibedo gi thuolo mar range achiel kachiel ibo bedo gi ng'eyo ni ma to fake, ma to opogore. To ne jogo ma bende kia pogogi, dhi kuom ng'ama ung'e mondo mi kik ichul silingi 250
silingi 100, silingi 700 to kidhi donjo e ground, ok idhi donjo e pap mar mondo mi ne ball, mano madier, mano mar neno gi achiel kachiel Nyakura Mogi Jwang. Kendo oganda mathoth osegolo paro mopogore opogore yud thuolo mar nyiewo otiko mane site mano ma opuodhi, mano gi FKF, mana kaka bende iluwo tukegi. Iwacho ni yuto mabende kaka inyiewo otiko ni, ma bende kelo yuto ne piny. Koro ng'ato bende kik gongi ahinya. Site no ma.co.ke no bende osegole mbui. Kata kamano kama gintiere kitemo nyiepo kata sani kone ni nyiepi kaka le mbui mokete CAF online kata FKF bende kokete site mar Harambee Stars, yud thuolo mar ng'eyo ni kama inyiepe ka en kama dwarore kendo kama owinjore. Nyakura Mogi Jwang ntiere twak machielo madana wadonjgo sani ma bende dhi bedo kwa twak na golo paro mopogore opogore. Ntiere alap mar Babadogo Grounds. Nyakura Mogi Jwang osebedi ka iwache kinde ka kinde. Iwacho ni are mane chaka wechegi kata kane tuke mag CHAN pok ochako, ntiere ng'ur mano biro mathoth ahinya. Wawach kata ni idama jodak mano ma Babadogo, alap mosebedo kacha ka golo jogo ma osebedo ka timo training magi kacha, tournaments mosebedo kigo kacha, jaket mano moro biro. Nowacho ma lope. Kendo jatend piny Kenya odhi kacha mowacho ni oyo, lobni odwokne community, jochak gocho kacha. Kawuono jatend piny Kenya oketo ambassadors mano madhi rango adier ni lobno dong ne jo Babadogo kod community. Mano moting'o Ryan Wesley Ogam kaachiel koda ka Austin Odhiambo. Nyakura Mogi Jwang ma sigana mabende noloso odiochieng' manyoro, owinje kar kae to bang'e wawinjane paro achiel kachiel mag wendo bende mantiere godo kar kae pat jopiny bende ma Babadogo ang' wawinjane. Niko na ombi moja tu ile kiwanja yetu ile kiwanja ni shamba nasumbua bado hapana, nitanyorosha wapi unjali hiyo nitasota. Hiyo ni kiwanja yenu na hata kama nitalipa mimi nitalipa huko. Mano ote mane jatugo mar Harambee Stars Austin Odhiambo chiwo ne jatend piny William Ruto dakika machuok tok Kenya loyo Zambia gol 1-0 e tuke mag CHAN mane obagi e alap ma Kasarani. Alap ma Babadogo Grounds osebedo gi liet e kind jodak ma Babadogo gi kambi mar Kenafric. Ywaruok nochakore kama investors ma area ni, nikech Babadogo area ka nigi investors mang'eny, nitie kambe mang'eny sana ma ni area ni. Koro area ni bedo industrialized ahinya. Koro wan wapo ni pub ni bwana moro mwindi moro claim ni en pub en manonyiewo. To wan kata kapod kane wan nyithindo matindo kae mosebedo kaka watuge igni go duto. Alap ma Babadogo omako chuny tuke mag adhula pacho ka. En alap ma osegolo jotugo manigi huma mokalo ka moting'o kapten mar Kenya Michael Olunga, jotugo masulwe Austin Odhiambo gi wadgi Tyson Otieno, Collins Okoth Gatuso, Joshua Onyango e kind jotugo mamoko. Sin support local football nikech kata sani en achiel kuom joma support nyithindo matindo magocho kage. Ko yudo gimegre moro matin obiro to ogole nyiewo ne nyithindo mpira. Koro gino Benelit ne okong'i ni en osetieko mare kata en koro en e level moro. Nikech kata kae sama gionge gi training kae mobiro ga train. Koro no elit ne sana mineno ka noneno ni gino wachne wacha president. Jodak malaki sama Kariadudu kaachiel gi Babadogo ywago lepo makinde ka kinde ka gilero ni bedo maonge gi alabno biro duoko gi chien e golo rawere timbe mag machienglo. Kwayo pod gichwalo ne jatend piny William Ruto kaachiel gi tend county ma Nairobi mondo tim gino manyalore mar miyo gi alabno e yorno maratiro. Pauni nyalo dhi to area mawuoke ni en area ma vijana timbe gi ok beyo ahinya, lakini iyudo through sports wanyalo keto vijana gi karachiel, inyalo wuogo gi yawuoyi ginyalo bedo gi hope, lakini kiyudo ka pauni onge to aparo ni kata crime rate nyalo idho sana. Koro wakwayo rais wa president obi mondo ne kaka wanyalo yudo gini legally, nikech sama koro ma en lweny ok inyang'e ni nyalo rumo nade. Samoro wanyalo win lweny kata inyalo lowa. E kinde ni ma piny Kenya bago tuke mag CHAN, rawere nigi geno ni yudo thuolo ma jotugo kaka Austin Odhiambo ni godo biro mana bedo ka gitimo kinda. Mayo gi alap ma Babadogo en okang' ma gineno kaka maduono lek margi. Ntino makani neno hope ka gineno jomo sewuok ka. Sani neno tugo madhi nyime kani en tugo mokel gi Michael Olunga. Mae ginene mar mofa. Koro aparo gimbe giparo community ma giseaye. Koro aparo ni kapa uni nyalo dong ne community to wanyo medo empower yawuoyi matindo gi.
Lwenj jamoko tek kendo en lweny makoriwo jadhier to ratile yiengore nyakonchiel. Jodak ma Babadogo ywago alap magiwacho ni gisebedogo kuom thuolo malach ka koro kwayo margi en ni mondo alapni obed e lwetgi mochwere mondo gidhi nyime gi gero mich rawere e alworani. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya masigana molosno kanyo kod James Opondo. Japicha wacho ni dhap jamoko gi dhap jadhier en moro matek ga. Ng'ama nigo kata ng'ama nigo nyalo mayo ng'ano maonge godo e moro mayot ahinya. Jatend piny Kenya osechiwo singo mare kendo mane kama olose jok madhi bedo kacha kaka ambassadors madhi bedo ka biro mondo mi lobni odong' e lwet community ma Babadogo kendo nyithindo tugo kar kacha Wesley Ryan Ogam kaachiel koda ka Austin Odhiambo. Kale Barenga chakodi karka alap ni ma Babadogo imbe jogi mesetiego nitie moko mosekalo Babadogo kanyo. Babadogo en kiwanja maduong'. Onyalo bet ni orach kamano lakini gik mosetimo dongo. To anyalo notify ni nitie gik ma Austin kod owadgi Tyson gitiyo tich maber sana kanyo kuom kuza talent mabiro next. Tyson nigi team moro matin to make sure ni nyithindo gi school and personal gi pesa mechule. Austin be same. Nyithindo gi school gi follow up schooling mag nyithindo go gi loso nyaka clubhouse ma nyithindo maonge kuma gidak. Nitie a big number of homeless children manitie Eastlands. To koro through talent gi make sure ni nyithindo gi school. To koro kodwa mono ni pap mono bed mana marwa bende to wadwa meno un ng'at ma claim ni pap mare cha be olos kode olose ong'ise importance magi matimre kamano to ka inyiewe ka ne president owacho no to nyiewe to wabed gi gimoro legally very soon. To kose nyiewe makoro en marwa be wakwayo sirikal mondo olose mondo bede at least a better facility kech koro kaka Kasarani ose enhanced to a better quality facility to wambe kwa nyalo yudo turf e Babadogo ground nyalo bet maber kod areas moko ka every sub county nyalo yudo a place ma ji nyalo train not only kiwanja mar mpira to nitie gi gym facilities nitie gi facilities te midwaro ma ok chul ma ng'ato nyalo kadwa ringo to nyalo donjo to lo tim gige to wuogo dhiye. Koro mano kwayo maduong' madwaro nikech wang'e the importance mar pitches kaka Babadogo, Woodley Stadium man Kibera koni to nitie moro be nitiere Umoja e diere Umoja kanyo to mago pitches ma very important mosekuza talent mang'eny. Koro wakwayo mondo kik obed mana siasa, kik obed mana hype ni sani waloyo kendo ber to president nyalo chung' pale mo promise kamano. Wadwaro a proper follow up. Nyithindo go nego follow up kode maber mondo gino tim amicably ma wayud ka en title deed kata en gima wacho ni koro pauni ok en mar ng'ato to belong to the community. To community koro nyalo Michael Olunga think en gi muscles ko oungana gi county government maybe to inyalo los pap ma ji tuge gono. Koro mane wakwayo to en a very good step kendo a bold step kuom Austin kana yudo platform mar wuoye gini to wuoye maber gi president mokwayo gima konyo community te. Koro mane interest ma kwa dhie kiwanja to ka gik moko tek to wacho ni 1 million mondo waparnegi. Ok ni en kende moyudo 1 million to koyudo 1 million to wambete wayudo nikech wan gi very great ambassadors tugo ne national team sana. Walter, en okang' ma geno reso talanta mago mag nyithindo mantiere kar kacha to bende kolose e rang'iny madwarore. Ang'eni nitiere kuonde mopogore opogore ma oganda nyalo bedo kacha ka goche Kariobangi, Rangane, kuonde mamoko, kuonde ma yuto ji nitiere piny. Facilities gi koselosi konono gibedo kata matek ne jok moko mondo mi access gi bende. Koso mane luoro ma jok moko nitiere godo kosekel taf kaka Aringa wache to obedo matek kendo mano mar nyithindo giduogo kendo e pap ka under management ponono mar county kata mag jok moko ka sani en open kaka entie cha oyot koso dhi bedo yo machal nade. Awinja ne paro ma Walter ntiere godo ang' aduogi Aringa mondo imedi. Aparo no dhi bedo matek nikech beche dhi idho. Obvious sama oselos facility mobiro e kiwango mamalo gik moko nitie mana conditions koro ibiro chak kete. Koro ng'eni at least kata kilose condition ni waweye free wanyalo tiyo kode lakini koro nitiere gik ma nyaka bi kete iye ma biro kete matek mondo ti kode kaka chon mokwongo. Lakini dwaro to nitie mondo kata ka conditions obet to obed ni entie. Ng'eni bedo ne ni nitie no ber molo kata ko onge conditions go be onge bedo ne mantie no
important moloyo bedo neno mane gima nitie. To kawuoyo wach nini aparo nitiere gimoro oduoka gimoro ni sports for development to sports and development. In sports timo ni yango to in itimo ang'o ne sports. Koro momiyo neno ka sports osemiyo sani koro Austin gino bedo millionaires. Sani gigocho in 1 month gisebedo millionaires ka. Koro gembe no neno ni adier embo duok mondo mi ochiw lwete ne sports. Ong'i wach paro wach kiwanja ni mabe konyo jok mamoko mabe gombo mondo lekgi chop kama entiere. Koro momiyo neno ni ber mondo mi oyudo platform mochiwo kwayo. Ok aparo yot mondo mi lu gimo sewachi nikech ma en gima ni public domain ji te ong'eye. Koro en gima waneno ni president nowacho no dhi timore nan en owuon odhi chulo mondo mi okaw kiwanja ni kete obed mar jopiny. Yot mondo mi duoke nikech koro kata ka chano rumo to wan gi voice mar dhi penjo ni to uchi wachonwa ni watimo kama. Koro en gimoro maluwo yot molo kaka nene mudho ma ji dhawo ji. Aparo ni bedo ni kiwanja ni ne inyalo kaka modhi nikech lwenj jodhier gi jamoko ing'e kaka en. Aneno kata opondo wache ratil no oko balance mayot. Koro ka president oseyie mochiwo singo ne odhi time the best. Aro kamana nyarenga ngadugo iri sani ka ntiere karka ir Jen. Baba Dogo grounds ne osemi nyinge mopogore jogo mosebedo kokalo kae. Iwacho ni neighborhood bila ma Baba Dogo kama intiecha ng'ato kaka jalup jakom mano mar FKF McDonald Mariga beneficiaries mag grounds machalo kama hii kendo gik mosigolo talanta kiluonge kata ni ne Cradle of Stars kanya kama Uganda masulogiri yenye gisebedo kae girango singo ma jatend piny Kenya mosebedo kata kowacho kata mano chiwo achiel kachiel en ya ma en pau kaya itimo gimoro amora manyalore owacho this is your pitch and I will make sure it's done. Mano kotenore kod construction mare renovation mano mar Baba Dogo grounds ka en ting' ma sirkal mamalo dhi kawo kende kokalo kuom ma benja bedo motivation ma jatend piny Kenya uchiwo singo machalo kamae kod ber ma gini dikelo ne nyithindo kod jodak ma alwora ma Baba Dogo. Hapano ni ka president oketo singo mare motimo kamano to odhi bedo motivation ne nyithindo kacha. Personally asedak Baba Dogo kanyo matin to I know how that grounds end. Onge sama nyithindo onge kanyo matuge kanyo. Yudo kata kantie nikech ng'eni Baba Dogo kanyo nitie other kaka Kariobangi, Kariadudu gi oluore kanyo. Nyithindo madongo kacha ka ng'eny gi biro tugo kae. Koro ng'eni the moment ma government bodhi kacha to gitimo ne uplift. Nyithindo ka ng'eni bobedo gi mo, gibo yuare gibobedo mang'eny gibo timang'o, gibo tugo ka. To gima nyaku ng'eni Islams ama kuma ji odakiego nyithindo matindo ma piny, nyithindo go hero mpira. Temo mineno ka ng'eny gi gibiro to gishine oko kae. Koro kwa nyalo nacha gi kae. Ka government will take the initiative gima mokwongo wayud paune. President oket singo neno mondo wayud pap. Kwa sa yudo pap to kata the big stars mosebedo kae nigi gibe ginyalo riwre to gitimo kata uplifting roma kro gidwaro gima gineno ni ginyalo medo to ginyalo medo mondo nyithindo man kae gi oyud kaka tugo maber giyud all the facilities that they require. Aparo ni mano nyalo bedo gima ber. To gima okwongo ma president dotemo no en manane kantie developer man nyaka gi title deed or whatever it is onyiew ground no obedni odong ne jo Baba Dogo. Then from there koro nyithindo gi gin safe gi ng'eni ng'ama dhi mayo gi pap onge. Lakini kapok otimo kamano to pod paw ni bomana ma nyithindo gi to ok odhi bedo gima ber ne community. Pero kamana inya General nyakoro mojanga duogo kae bang' ywa makaw sane sa romo sangwen gi nus aduogo kae ko twag ni mano mar reso paw Baba Dogo kachel koda kama thoth mopontiere kar kae kawarango kaka piny Kenya medo rieny tuke gi mag CHAN 2024 wakaw yweyo kik dhi mabor. This week, save big on new offers drop every week. Shop now on www.citizenduca.com or on the View Sasa app. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero.
Imagine life yako ni kama siso Side moja iko na trophies na medals. Side ingine imelemewa. Wache tuongeze vitu important ndio i-balance. Vitu kama family, chuo, job. Siri ni kulan kubalance aspects zote za life. Wekelea responsibly. Mjanja ndio mshindie. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Ramogi. Regulation occurred through Gimilu public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadi ma wuke TSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi majopiny. Samaki kwa wagigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro maintiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang watch every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwer guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu. Ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba nayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811 *404#. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Chakre dona mlulwe, nyaka enderni mag boma maduong. Pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kardak mar joloko hala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikuongo ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa eni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo, to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu, gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs.
Nyakura moge jwang machiegni kendo wantiere karaka tielo ni waya ni thuolo ka in gi gino mida wacho mida timo in gi namba mara mugitigi go e kanyang wayude ka thuolo ma wuok kodi achiel kachiel reso pau babadogo nyakura mojong mai twak maduo karaka tangeni nitie gino ma coaches ne damedo karaka to bangi ang watere e pemo ko bene mantiere kor gwenge kan. Yes, loso reso pau no en very important to obro ponjo jini kikling kaka pau moselal mang'eny ndalo mag mpira ni. Adwa paro ne ji gimomiyo wareso pau mar babadogo ni to ji oungana te mondo otim kamano nikech osebedo ka nitie developers mawuok to biro to wacho ni pau margi to osebet ben nitie parents kod the elite community mok ong'e ni mpira chudoga. Mpira en commercial. Mpira loko ngima mag ji sani. Koro wawe ng'iyo mpira ka gima en mana tugo. Mpira en gima generate pesa, kendo pesa mang'eny at a short period of time. Waneno Dennis Oliech, waneno McDonald Mariga gi family gi. Gin footballing family. Waneno Lunga gik motimo sani oyugis nikech pesa mar mpira. Koro eskunde kaka CBC no kel lock system jo nego ng'e ni sani tugo very important. So tugo ni ok nyal tuge, mpira ni ok nyal tuge ka onge pap. Okay? Koro power matindo mano go machon ka onego community rise up sani ochak claim gi either through the county government kata through community initiatives mondo wayud papeka te ji ado ngiso gini ji kikling to pau mana wan tiego mano tugago ngato uso koro ngato develop wanyalo go back more claim more wo gi sirikal sani gin gi good faith kuomwa to ji tene no kaka mpira en important sani kaka talent koro chudo koro wadogi kwa pebegi mondo giduog kuom community mondo wa develop gi developing pap ka ema shida nitierega shida achiel Kenya ka loso pap to tieko igni 10 community pitch koro lor pap igni 10 koro ji ok gin comfortable no wigi wil kata ni kare ka yigoga bor ni gin ga gi pap to mane ma idea ma ngato koro iloso pap koro flats chako biro malo to no uri to ga pap koro before ji lose hope to ji were gi gino koro wadwa kwayo bende ni pap kaka no waneno Kakamega ka school games ne biro county government kod national government ne gionge agreement ni ngama loso pap ni koro pap okuny diere ni onego ket gine grass loom to tieko forever to koro Kakamega no en host school games koro nationals odhi kacha to gionge gi pap gidhi Mumias a lot of logistic gitugo Mumias to gitugo Kakamega high school koro kane nationals biro magine international koro biro koro East Africa mar school games no chuno mar jo county government moloso pap gi 2 weeks giketo turf instead of grass mano nego take long 2 weeks sani tugo go dhi mbele e pabno koro gitugo mana Kakamega Bukungu Stadium to gitugo Kakamega High School gi Musingu koro there's a feel mar host games go kanyo to okaw 2 weeks to gin gi pap magiketo turf maginyalo access magitugi koro wakwayo kamano kuom pepegi kaka babadogo no koro onego develop Nyasaye no sekonya matine ma awuotho iwacho ni people perish because they lack knowledge ta wuotho matino oko madhi aneno oko na dhi Senegal gimamiyo gi produce most players matugo EPL matugo Europe ni coach pap gin gi pewe mantie kaka sub counties manigi gym facility changing rooms showers ma quality standards okay to gin free access nikech ne ging'eyo ni the biggest commodity magi export and football and athletes mano the biggest community magin gionge gi Simba majibro dinano kodgi to ne gi understand gino koro pewe molos Senegal kidhi molos the whole of West Africa amazing kineno pewe molos Morocco ma free access from ngata ma imiyo gi sani gidwa host World Cup giko host World Cup gi Portugal to gimomiyo gichopo semi final e World Cup to ne pesa ma Kenya dhi yudo ka wachopo ni wachopo semi final kata ka win game mono pesa monego develop ji FIFA miyoga gine pesa pile federations pesa mag development koro pau mag kamar babadogo Woodley Stadium mar umoja cha kolose
nitie ga maungano ma ji ni godo ok waluor ni paw bro lal kiloso kose lose ni wabro chulo kwa tugo no jo community ong'ere ga Camp Toyoyo no los kacha to Camp Toyoyo no bet the most used stadium nyaka games mag Premier League NSL itugo Camp Toyoyo lakini the community around ne gi kusanya maging'eyo ni pabno nego chul lakini nitie jowa mok chul nyithindo ma this school to matugo kae ne pod gitugo nono man gin gi schedule kata schedule ma ginyalo follow to gidonjo go e pub to gitugo team man tugo league ma kanyo margi no team kata gin team ang'wen e area achiel gite gin gi sagi ma ok gichul ma gitugo nono lakini jok moko ma ok to chulo mondo gibed income ma gi maintain godo stadium kama ne mpangilio koro Kenyans ko chupo ka football wan ga gi mpangilio to kila community onge ga importance the only people ma goyo ga piny en ga jo corporate kod jo skunde ma wasebede community ma waparo ni som matek onegi tim kamae lakini somo to in gi talent CBC okele kai ko ibere gimoro to walu gimi bere no to dong at the end of life iloso pesa nade ibro dak nade mane midwaro koro nitie values mi yude school to nitie values be mi yude mpira nikech pia nitie mentorship nitie gik mipuonji okay koro sani ng'at mane onge pesa en gi 5.5 million okay ng'at moro ringo mok dwa tugo na national team kech onge kani onge pesa lakini mpira nigi pesa koro en gi 5.5 million ma pok wakwano pesa moko ma oyudo motiyo nega pile e kutugo mpira ni koro neno ka ng'ani kodugo e community kae ten ng'at ma different koro knowledge matin mano yude school financial knowledge ma yude mentorship samo tugo ni gi jomo puonje emo biro miyo o develop to pesa ma oyudo 5.5 million dongo odugo e community kae to uplift ngima mag ji ka en Jakisi ka en jaluo moro mane a Kisumu ka no a Mabei nitie difference ma ibro ne kaka difference ma olungo timo kumotimo Oyugis koro wamor kod wach baba dogo no kendo en gima ber to nego waluwe kiko bed mana gik mano promise to in the next 2 months kendo kampiro motocho kuwinjo ni no kwa secure pitch onego secure the pitch to nego lose to Woodley Stadium onego losi Olympic High School ma itugo ga nitie gima league moro mitugo kanyo miluongo ni IBL kuma Irambo wae iluongo ni Interbase League Irambo otugo ga Olympic kanyo pitch no osewache temo developed di ng'eny to kufanikiwa nikech fans koro maen saa inyalo mulika pitch makamago Kisumu kanolos Moi Stadium dongen public stadium jidonjo to jitugo to ne aparon wa lalo stadium moko pepe moko mane jitugo kada school field mane jitugo nikech olos gimoro kata school koro tamre mo jidonjo mago hinda talent development koro nego mi ji room mar talent development erokamana Nyaringa ng'eni sami loso okada kata ng'adi nikech ilere makara nya dongi thuolo ma dakika 8 kende tanya dami Walter kachal koda ka Jane mondo mi okonwa community grounds gi kama gintiere rango gi machal nade nyakora moja ngana dongi county ma Kisumu alwora ma Nyalenda nanga ndara michomo kidhi ko Dunga Beach kendo de school mano man nanga mabende asome pauno oganda ne biro goche inter schools ni goka nitie pap bende ma Jolumino primary school nitie pap ma Panpiri ang'eni jenda wa Panpaya Panpiri primary school nitie ge pap mano be chalo mana baba dogo onge lum osagoye dhula kamano pap mananga ne nigi lum ni sano medre machalo gi matogo bende koro donge iye en togo kambi mar loso pi mano biro bathe kanyo no moya upi modonje pap masani nyithindo ok nyal tugo kar kanyo jotugo ne ntiere kar kanyo Samdo Moses Samea kin joma moko mantiere kar kanyo mane bedo ka gocho tinende kite mane ji bete kanyo ka jinano bol gionge nikech onge gima dine kanyo ge bol mane go kata goal post kano se pudh temo gol community odong monge pap nyithindo gi gocho ga kure kine ma gintiere magi moko kuom pe monego beni rango mana kaka Ringo wacho ni oranga kitimo gi bende counties mopogore ting mo ntiere godo generally acha kodi sani atielo ni pewe makamagi lal talanta monego beni wuok kar kanyo donje tije mamoko oko wach ni pur rach to gilokre nena ngane go bol koro okoyudo ground monya goche odhi puro ngani nyalo gele uchumi mar piny kokalo through adhula mareni pewe makamagi bende sera dogo kama intiere pewe makamagi sera dogo kaka kahawa kanyo
wan gi pap kanyo ma NA station kuma gare kalo. So ne yudo ka ji ne wuok wan gi geto kanyo miluongo ni Soweto, ji ne nyalo kata Githurai to biro tugo kae. To kanyo sani yudo ka opure matene ni ji ok nyal tugo kae. Wan gi pau kaka ma Githurai mane wachono, ji tugo kanyo, neno ka en ga na open. Ji tugo kanyo. Mago kanyalo bedo uplifted nikech kacha ni gati several events matimre kacha. Kidhi skunde within wan gi Mahiga nigi ground maber, neno ka Kahawa ni gati tuk jodongo. Magi tugo ga most of the weekends. Kata the other time Gor Mahia youth no biro kanyo, gibiro nyaka Mahiga. En ma school lakini ko bedo uplifted. Onyalo konyo. Kidhi county ma Siaya ji ohero mpira. Tinyalo yudo kaka wan gi Sigana, wan gi pap ma Sigana kanyo. Sigana na paro ni obeko nyalo bedo uplifted ber. Ngea is a big pitch ma most of the games itugo kanyo, kata yudo ka other teams wan gi nyaka Montana All Stars ntiesa magitugo kanyo. Agoro Yombe nigi pap. Aparo ni magi pawe makata ka county government ong'e motemo uplift gi. Ginyalo konyo. Siaya Stadium no ger kacha. Ang'o mamono mondo tieke mondo bede a good standard. Makata other tournaments inyalo kel kacha. Waonge kanopi. Wamanyo kanopi. To ok ni government ok nyal tiyo. Aparo ni James Orengo it's high time mondo be ong'ia ne talanta mane Siaya kanyo. Oneka konyalo loso nwa pitches and several events matimre. Jama maja piki ponki. Aneno ga December ko biro to hold tournaments. All tournaments it's okay, but ong'ia ne kaka pitch gi be nyalo bedo upgraded mondo nyithindo matugo kaegi gi enjoy tugo e community margi. Mondo wa bring more talents nikech neno ka adhula sani konyo ji. Ng'amo ok nyal somo lakini onyalo tugo. Konye. Giyudo ka joma kata riemba piko gi. Pap magweng' an kane dalo kinyal yuda weekends. Wan Sigana waneno ball, wan pap Nyadiel kuno, wan gi grounds man kuno maji tuge. Koro mago ka bedo uplifted. To mondo wayud kaka wanyalo raise the standards mag sports. Ero kama nainya. Walter, epewe magweng'. Epewe ma aparo ni kikora aparo ni kaka wan yo gweng' kocha. Wasebedo gi schools ma ose support tugo mar football ni sana. Nikech yudo ka wan kaka Kingsway kiwanja mar school, lakini yo host club ma onge restrictions. Ginyalo dhi gigocho anytime, tekni schedules gi okorigore gi mar school. Wagocho ga nti pap moro egine wanga pale lungo ni Karayola. En nyaka ne nyuola na nene mana ka en Karayola kamano. Competitions te wago in the schools gi everything, primary, secondary, to pod en free nyaka sani. Iso ni at least nitiere kaka owe free kendo omiye ne community mondo tikore to develop talents. Mano gima ber. To kibiro aparo ni kuonde ma commercial areas man gi shida mang'eny nikech ji giywayo joket mwandu mopogore. Koro gineno ni kama ni free ni watigo nikech mabe timore nikech samoro pepe gi boko dich. Nikech ni jonyuol bende miyo nyithindo restrictions mang'eny nikech gineno ka sports en gima useless. Koro miyo ng'enyne pauno dong' nono. Ok tikode nikech pap modich en gima nyaka ng'ato penji. Lakini pap man nono miyo ywayo ideas mor ng'ato mondo ograbe. Lakini kwa keto pewe modich momiyo nyithindo facilities, at least wamege time gi train gibiro bedo pewe ma occupied sechete. Koro miyo aneno kaka Krima Grounds ma Kayole Mwalo Njiru en ever busy. Nido kolose from Mwalo nyaka piny. O host kata mana tuki adek dichiel. Gik machalo kamano. Maisa opposite Maisa ga ntiere pap moro mantiere mar community ground man nono. Kineno kako dich. Schedules nitie mako kinyi nyithindo ntiere saa 7 nyithindo moko saa godhiambo tim maduong'. Mange kaka wadwani mondo pego bedo. Kamano. Ero kamano. Achopo kama wadadoke thuolo machielo mano mar Kenya Rieny e chenro mago mag CHAN 2024. Nyakoro mo jwa ng'en ting mari bende kaka jagweng' kanyo mondo rang na dieri pap utiude yo makare pap mar community do mar community. Kendo ka intie kanyo gimoro amora nyatimo time gi teko mari. Kale Barenga coaches osewacho kar kane losi kinyalo loso wuogi county kata kodo ko ne ng'anyo mamuol time uru mar mondo mi lobno dong maru kama untiere kendo mi nyithindo thuolo mag tugo kinde ma wantiere. Adongi thuolo ma dakika 4 tatieko twak achiel kachiel kar kae. Adwa yudo prediction mano mabiro kinde mabiro. Walter, achako kodi achiel kachiel kae to baga geno aranga machielo mantie kae mwatieke tugo e kind Kenya kod Madagascar. Wabedi kode yo machal nade. Dakika 4 go ng'eny. Ukona kana gidong ariyo. To watieko mana mapiyo. Dakari anyalo wacho ni
Madagascar to ok oyot ahinya kaka wanyalo pare nikech be team competition mokalo nochopo number 3. Koro nyiso ni kata en ka en gi experience molowa matin lakini big ni wambo wasego jok madongo ok wadhi tambuae en nyako wagoya. Aya, aringa. Kenya 2, Madagascar 0. Ber. To wacho dhi semis home kai. Ber to chomo semis. Mage news madwaro nyakoro moge jwang. Aha, Jen. Ni wacho ni wewe mokalo wacho ni wadhi go Zambia. Na wacho ni wadhi go Zambia. 2-1. Nok gilo. Nok gilo. Aparo ni game wagi Madagascar kodhi bedo mayot ahinya nikech king'iyo kaka watugo watugo gi the same style. Ng'enyne 1-3-5-2 gibe gitugo kamano. Koro aneno ni game ni kodhi bedo gi bepe mang'eny. Kodhi ahinya to mana bepe 2. Lakini aneno kodhi mana walk 1-0. Nikech ingeni joka gibe gitugo defense wabe defense ka wan mana kodgi ko African nature koro mondo enena manyo nafas bawachiel moro to koro uduogo en mana defensive nyaka utiek to if we go with the attacking way to obo yudo more goals. Aya, ber winyo kanyo kamentiere achiel moro malit to lori General Walter Ojwang kachal koda ka Kele Barenga iruka mana kombiro kodo kinyi makono kawanono weche gi mag tuke mag chan watime kendo juma manyien chieng' tich adek kawarango chal mag weche gi mag chan banka Kenya osedonjo semis kanyo koro dhibedo kanyo kawarango kanyo tarik 26 ni Kenya gu semis gi jok mage kanye mane geno montiere godo agunoro kama naenya ni nyakoro mo jwang mibedo kodo no chak cheno makawuono kinyi kanitie kod Sharon Ong'ao na ontiere kode karka bende cheno marupeny mane makelo giko mar chenro nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango waritu rupewe mantiere kor gweng kamano moro mentiere oriti masani.